Jowete network eka Samson Cherargei Manandi, Luwe to kod John Kinywa, Malai Kipya kanyakla kod Mohamed Faki ma Mombasa. Lipodno oyango ni gik mosetwagi od buro ting'o pek mag ngima, gope ma ipiro piny Kenya, weche gedo mag ute ma nengogi ofuong'ore to kod onge mar chiemo e pacho ka. To bende oyangore ni jo od bura moko moling kama twe od bura okelo kanyakla George Lado ma Makadara, Oscar Sudi ma Kapsaret to kod Samuel Arama Manakuru Town West. Jakoramo Kajwang' en higa achiel tok kane iluto ombulu ne jotelo mondo mi obi obed kaka jogo ma jochung' e loi mar cholo dongruok tok luto ombulu e kombe mopogore opogore obed mar jo od bura maduong' ne jo od bura mane chopo e kar od bura kaendi mondo los chike mabiro mulo dongruok machoponi. Jo od bura go lero gima gisetimo kuom thuolo mar higa achiel to kod mano ma gichano timo. Gima nega wacha paya ni en lo mandhiwa kech en black cotton soil. Koro upgrading no kelo gi e Kera mane tiere mana lo makoro connect gi te iluongo ni Gor Mahia Ring Road. Ma kichako miranga kujo tidhi Kipingi tidhi nyaka Sigama tiluoro nyaka Kodumba nyaka Kodiera miluor miduog Konyango Rabuor mochako duog Miranga nyaka Sigama. Mano e ndara maduong' ma I can claim success. Kwa sasa tuko na mabarabara 27 na tumetengeza, kama kuna kitu ambacho tumetengeza ni barabara za kabro. Kuna barabara kitambo ilikuwa wape ama matopeni super highway, siku hizi ni tumetengeza na ni matope ni barabara ya lami. Jopiny owuon ni kod paro mopogore ka gin gineno ni ngang' jotelo mane giyiero ok osedhi kodgi maber e weche mag dongruok kendo ging'ur ni nitiere kaka chenro mag dongruok moko chal ka gima yulo. Mbunge marwa eto to lal Junet dwano duogo chak tich. Aneno ka wabunge ma Suna West ma kunde moko tiyo olale pap ti kata konyo koduogo lemwa. Kuom joma noyier ng'ama osebet ka konyo ji kata e tuo kidhi mifese en Dr. Ron. Owuotho kuonde ma gik moko timore to kowe moko konyo ji. Pod ok waneno gino no endo malich ahinya maduong' maseche moko waneno kuonde moko mosetim. Jod bura koni kata odoko ni pok gichopo e wang'e singo mane gichiwo kata kamano. Gisego okang' malach korka loso chike, loso apaya kod keyo pi e gwenge. Koro wan gi KMT ma admit nyithindo timo medical records to gi basic public health. Nyathi ka nyathi nyaka dhi school. Koro nachako loso skunde, gero classes manyien. Kae manyo jopuonj, ke jopuonj ne tin kabisa. Nayudo jopuonj moromo pokoro ahinya to pod amanyogi. Nayudo nyithindo be some low. Aketo desks. Mine chuo nyithindo. Atimo gimiluongo ni flooring. Most of them obed cement, obed tiled. Jopiny mane oluto ombulu kane kod geno korka korgi to chuno magedo ni mondo koro jo od bura go chwal negi oting'o fuong'o pek mar ngima, weche somo kod kaka inyalo rang dongruok e kuonde chung' ute bura. From Rongo, Uriri, ano kane tich matiyore kuondre go. Kibiro Suna West, excellent. Is Dr. Francis Masara. Mano mheshimiwa ma Suna West kama ntiere. Otiyo kendo pogo basadis e wang' sa kendo hakikisha ni skunde o upgrade gi. Adier en kata mana Disembe moko nendre. Koro ing'e ni jatelo ber kiwuotho dala tineno kuonde maricho. Ok ang'eyo ni ang'o momiyo oparo kodwa kaka jo Suna East. Waonge dongruok kendo waseng'ukore gik manyo waneno chien kucho kanyo in gi jabathi manyo tiyo ka mheshimiwa Ogejo nyo waneno ka basari wuothe kor gwenge. Kuna watu ambao huwa wanashindwa kulipia karo na wakiweza kusaidiwa na basari wakati ambao unafaa, hiyo tutasema ni maendeleo. Kuthulu mar higa achiel Ramogi TV osebede lai manyime mar elo it jopiny to kod jogo mane giyiero kod ting' mar chwalo negi tich mana kaka ne gisingo. Ka girem waikore mar paro negi nikech mowacho ni par negi kata ging'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Liere mar od bura, Nairobi.